Nyakwa Ramogi ajuang ageno ni bedo gi odiochieng' makare. Kawuono wuotho kele kaunti ma Migori, kamoro ni Pehil. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Frederick Odhiambo Ochola. En owuon en japur mar niang' ma bende osebedo kotimo e kinde moromo makare. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit pith mar niang' kata tiang' kaluwore gi kaunti mi aye. Omiyo kamoro amora ma intie janeno mara yiena mondo akaw kinde mar rwaki e chenro kaka pile. Luongana Lori nyaka Black machiegni. Ero. Ele, ber. Ber, madam. Idhi nade? Anti maber. Ingima maber. Kendo kabisa. An be antie. Jehova rita. Aneno. Wapango safari mwachopo. Muchopo Awendo sub county. Kiswa nyingi kuma wantie gi gima kawuono watimo. Nyinga iluonga ni Frederick Odhiambo Ochola. To an gi nyinga moro ni Jagombe. Tich matiyo ahinya ka an japur tiang'. Apuro niang' asepure higa malawo 20 years koro. Koro gie sama kawuono ni to ani achiel kuom puothe na Pehil. Koro puodho ma Pehil ni en puodho mana deso to apuro maber tapidho niang' gimoro dwe mang'wen. Koro asedoye sani en kama ochope ni. Ere kaka uiko lo ne ng'ama dwa pidho niang' kata ng'ama dwa chako kit pith aina ni? Ere kaka uiko lo? Lo nitie method mang'eny tinde mwatimo. Wanyalo puro gi tinga kata gi dhok. To bi wanyalo go yath. Ka puodho pod ler, to yath kosewang'e to wabaro mana mtaro to wapitho. Koro kaka ma en nago agwa yath. Ma yath owang'o lumbe te basta akelo mana rich tagoyo takelo kodhi tapidho. Koro mana ka waiko lo. Ini wuon kuma wantie puodho ma wantiere ni kodhi mipidho kae nigolo kanye? Kodhi to koro companies miyowa ka aseloso lo tak request kambi. To kambi miya. Kanyang' osechiek to kagi harvest to gikawo expenses mag kodhi to samudong' gimiya. Gin ang'o minyalo wacho ni siesi sani ng'eyo to ka nichako nikia? Gik mang'eny kabisa ma koro sani ang'eyo e tiang'. Ang'eyo kaka inyalo loso niang' mondo mi omi yuto. Ang'eyo timing mar samoningo bete tiang'. Then ang'eyo variety ma kapidho e puodho to miya gimiluongo ni good yield. Ni gimoro ni yield tonnage modok kucho cha. Koro an ga lot of experience kech en gima asetimo for a long period. Ang'eyo kit kaka oningo do, samoningo doye kod gik moningo tigo kidoyo. Mano ang'eyo. Samoningo pithe ang'eyo. An kod timing samoningo pithe. Samoningo beti bende ang'eyo. Kamano. Iwacho ga ni niang' kata tiang' nigi varieties mopogore. Gin mage ma un uwegi uneno katimo maber alwora kuma wantiere? Tiang' to nigi varieties mang'eny. Lakini koro koni ma wahero kabisa gin adek. Kaka ma iluongo ni 945. E 945 ni giwacho ni odongo piyo. Basto chayo buya. Basto inyalo bete sipar mang'eny. Ng'eni niang' en crop ma kipidho kaka ma wan gi plant crop. Ibete tichaki maintain ratun. Ratun 1, 2, 3. Koro 945 ni en onyalo dhi kata ratun sapar. Depende on kaka itiyo kaka ilo i maintain. To wan tie gi moro waluonge ni manuel. Bende ober e area wani. Although ni en odwa doyo mokasore. But en gi tan be maber. But beto ne ok nyal bedo ratuns mang'eny. Kidhi di 4 gi bich to chako lal. Ko wan tie gi moro ni CB which also good. Lakini tan ne tin ko jopur ok ohere ahinya. But kembi ni to ere nikech en gi sucrose man malo. Koro wan jopur ok ohere ahinya nikech en gi tan matin. But odongo piyo. But maber kabisa mwadilgo en 945. To nitie moro miluongo ni N14. N14 be so good. And mamoko ma ok watiye outgrowers be nitie. Erokamano nikech iweyo wach beto niang'. Niang' siesi tiang' kata niang' onego bed ni beto bang' kinde marom nade? Tiang' siesi kochiek plant crop kaka ma. To onego bet gi 20 months. Mano ober kabisa. To onyali nyaka 24. To medo kaka medo dhi no medo golo a good yield. But koro puodho mideso wuon gi ok bi yie. Koro we do harvest at 2019. But kose bete koro wane ratun ma bende waluongo norowe. En inyalo bete 17, 18 kanyo. Ok rach ahinya.
Kamano. Erokamano. Ni wacho ni ma achiel kuom puothe ma in godo, to ma ne wabiro nyiso jopiny size man mtiere kae. Koro dong' wanya dhi e puodho machielo miwacho cha. Janeno marwa, wadhi neno puodho machielo ka mae gisani e puodho ma wantie ni. Tiang' mantie kae osekawo mana dweche adek ma hawa ang'wen. Wadwa dhi neno tiang' ma bende osebedo gi dweche mang'eny. Wadhi uru kono be wadhi nang'o matimre kocha. Koro niang' mosechiek. Ma koro ibeto, itero e bridge, ipimo, idhi los go sukari. Koro ma en niang' man gi 16 months. Nyiso ni en niang' mosechiek. Nyisi niang' inyalo bet at 16 nyaka 24. Depend gi, koro deno kaka en siany. Koro wabete sani, mondo ka koth yudo to dok wasetimo nani. Wasegole wasedhi. Then the other thing, ma koro atun mogik. Nyiso ni asebete di beach. Koro after harvesting, uproot, achaka pidho manyien. That's why I don't team maintenance ahinya. Spacing kata nafas onego bedi romo nade kind ni tiang' gi nyawadgi? Tiang' kipidho to recommended spacing onego bed foot 2.5 feet between niang' gi niang'. Then pidha continuously. Kamano. Niang' dwaro pi marom nade? Tiang' kendo kore crop maber kabisa ma ok odich gi pi ahinya kata koth. Once nose ti to ndalo ma chieng' rieny to rita ka koth duogo to dhi mbele. En chieng' ok time gimoro. Then kata koth ng'eny be ok time gimoro, pero noseti odongo. Gin ber mage ma in iwuon minyalo wacho ni kinde misebedo kipidho tiang' higni 20 inyalo wacho ni iseyudo? Ber to ng'eny nikech ka nachako time ka aonge gimoro amora, to sani opay bills na, achulo school fee, asetimo kod development, kanyiewo tinga tiyo kanyo, pak gin tingni mang'eny, asenyiewo lope mang'eny gi niang', asetimo real estate, asegedo gi niang'. Daher ni nyisa ni ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni niang' kata tiang' oseikore monego bed ni koro ibete? Niang' ineno anena kaka koro ma opidhe, donno kodongo, obo chopo kuma koro en gomuot, koro chako bedo gi omuot, kaka koro en mano. Koro kibiro tineno ni niang' ni osechiek koro obo beto. Koro depend kaka imedo weye kaka omedo bedo yield. But ka in gi emergency dich gi pesa, you can just harvest it from 13 months. To ka ok in gi dich ahinya, tiweya, you just count months. Kochopo kata 18 then you harvest, kochopo kata 20 then you harvest. Gin arita mage ma siesie in iwuon kaka japur itemo timo kari kae mondo kochopo ni wawach ni 12 ama 24 months miwacho cha tiyudo ka in gi yuto makare? Managerial process to nitie. Kech kise prepare puodho nyaka spend money. In fact ichako gi lease, cause ng'eni puothe gi wa lease gi, waonge kodgi. I lease gi pesa, you prepare gi pesa, then ikelo kodhi, you can buy, either inyalo kawo kata mari mo somewhere, itimo transport, ikelo, those are the money. Then kise pitho, nyaka apply mbolea, nyaka iket herbicide ma wanego go buya, then niang' dongo. Koro mago te dwaro pesa. But gima ber gi niang' momiyo ineno ka kikone na choose cash crop ta choose niang'. Tiang' onge tuo moni niang' koro tuo dhi many kia ne yath go, mano onge. En doyo no gi mbolea kende. Then pesa mitiyo godo gi ok gidware once. It's a process. Nyiso ni ipuro, maybe tiyo kata gi 20, chako miya another few months ka ichako irito doyo. Koro ok en pesa midwa dichiel, en pesa ma itiyo go bit by bit. Maybe from the process of lease nyaka 12 months, nikech 12 months, 10 months ma niang' koro tieko doyo, koro itieko kode ito mana nochiegi. Koro gin pesa ma spend bit by bit. Koro ok feel ka en gima pek. Yeah. Erokamano. Gin midhiero mage minyalo wacho to tiesi in kaka japur? Ang'o mitemo timo mondo kik iyud midhiero go? Midhiero go to ng'eny. To once nikoli isebedo gi experience to inyalo ng'eyo kaka idil kodgi. Kaka ing'e ni niang' ji muodo, inyalo beto pidho niang' but ndara, ji muodo, joma kalo. But inyalo control, kech inyalo keto fence. Then muode no be ok kethe ahinya. Koro mano is a midhiero minyalo deal go. Then inyalo puro kuma ma ji kwaye puodho. Iyudo ka joma kwayo we dhok chamo.
It's a challenge, but you can control. Inyalo kelo timo fencing, inyalo keto ng'ato cheko ni, ng'iyo ni. Koro mago midhielo. But ma wach ni challenge ahinya to en mana mar leasing, kech puothego koro tinde onge. Samoro you have money, but puodho onge. Samoro in gi pesa to puodho onge, kech en gima ji odechego sana. Koro mano e the main challenge. Higni mokalo ne wan ga gi challenge mag kuma nwatere tiang'. But sani, nyaka ne wayud government manyien. Wan gi webs mang'eny sana. Erokamano, manyiso ni koro chiro nitie. There's a market now. Market nitie maber. Erokamano. Nikech puodho ma in godo ni en puodho maduong', manyiso ni nitie jogo ma bende indiko. An gi joma biro pile, to gi joma biro mana ka idwarogi. Kaka joma pango niang' e tingagi, gin gitiyo pile. Tachulogi on tonnage ma niang' nogolo. Koro gin jogo ma tiyo godo pile, gibedo dhano 6. And achulogi every day. Then an gi joma beto, gin nyaka giti pile. Sasa mwadhi beto, ka niang' orumo to adhi timo ne jomoko transport and harvesting. To gichulo. Koro jogi an machulo. Koro gin atiyo go pile. But joma biro ga ma ok pile gin joma timo wedding, joma prepare, gin mana seche ma gidwaro gima doyo no. Ema gibiro to I pay them. To gidhi. At jobeto gi loaders, man load na tiang' e tinga gin ta atiyo kodgi every day. Erokamano kuom kete wang' jowi mar Ramogi. Wadwa kawo dakika moko matin, wadhi e yueyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Parminda, ino kine ka gima nitie gima dhi nyime kind Dana gi Niti. Ji ariyogo aneno ka gima gine ma gikelo weche mang'eny ahinya e odni. Dana, ere kaka jogi ng'uono ne pari mapiyo piyo? Ng'ato ka ng'ato kae ohere. Kata ang'o matimre kae, an ok anyal yie gi Dana. En ng'ama timbene richo ahinya. Ok en ng'ama ber. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Riuriko dwa e chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Usihuzunike ndugu. E puonjruok mar lesson jumani. Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo mani oko kucho. Hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalopaswa kutenda kutoa sadaka, kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjane wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile. Nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima. Sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design, tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro, kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo.
e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno mare kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na pari ni antie county mar Migori. Odiochieng' ma kawuono adwa wuoyo gi jogo ma bende osebedo ka tiyo tich mar beto niang' e kinde malach. Adwa ng'eyo ni kaka gin giwegi gisebedo ka gitime. Kendo adwa wuoyo ago twak matin gi ng'at ma bende osebedo ka pango niang' e tractor ka dhi e Weighing Bridge. Magi te wadwa na med puonjore chenro ma Pur Ohala kidieny mar ariyo machiegni. Adwa ni full rin ma mondo jopiny bong'e. Ani nyinga iluonga ni Edward Adego Mondi. Erokamano ahinya. Tich ma siese mitimo kae kawuono en? Tich matiyo kani en tich beto tiang'. Mabeto. Erokamano. Ma kit tich misetimo kinde marom nade? Asetime koni higni mang'eny. Higni madhi 30. Higni madhi 30. To gi kinde ni inyalo wacho ang'o nikech ing'e ni mano koro ichamo experience. Nyaka cham. Ichamo experience. Gin ber mage ma siese inyalo wacho ni iseyudo e kinde misebedo kitiyo kibeto niang'? Kabeto niang' no oseting'a malo mang'eny. Osepuonja nyithindo chiegni nyithindo 6. Ma ng'eny gi sani gitiyo gi Nairobi. Ko tijino osekonyo mang'eny. Koro odiochieng' en chakre okinyi nyaka saa adi koso nitie sama kochopo tiwacho ni koro oromo ma kawuono atieko? Sani ing'e ni luwore kaka tinga. Kabeto tinga kopong' samo nya atundo saa 7 kata 8. Mano tije orumo. Odiochieng' orumo. Chaki yue chaki odiochieng' machielo. Kamano. Erokamano. Nikech in sani kaka nyiso ni ing'ama pod nigi teko mar tiyo. To nitie yawuoyi moko ma samoro yudhe moko ma be samoro wacho ni tich tinde onge. Gin jipo mage ma in iwuon kaka? Ana jiwo gi ajiwa ni gitimo mna kinda. Nikech tijwan samoro yudore, samoro dok chien matin. Luwore kaka iywa niang' to kaka bende management kaka opangi. Erokamano. To ndalo moonge ji timo nang'o? Ndalo moonge to bende waloso mana tijwa madala. Ka nitie tilando nwa twadhi tich. Daher ifulrina inyisa nyingi, tich mitimo, ndalo misetime, to higni mabiro ineno ka in iwuon inyalo bedo kanye. Mokwongo gi nyinga iluongo Nixon Otieno. Tich mwatiyone en tich maber. Ojakonyowa sama tije moko matindo tindo gi onge. Asetime mang'eny. Higni mang'eny nyaka nabed nyaka gi dhako sekonya neno gik mokonyaga segedo kode amedo kendo jiwo kode yawuoyi moko ma bende ni size wagi sama gikoso tich to gibira ka ing'e ni thoth ji jomoko neno ni tiji ni en tich moro matek ahinya ok ginyal tiye nikech kaka ineno wasani kaka lewni mineno wan gi dendwa ga gin lewni moko magala ma kata ka ng'ato neno nyalo buogi lakini ka ochopo toke to kendo ineno kata ka koro wachal mana joma rwakre ka bishop. Koro tijini ober sami neno wan kode gi lewni gi kwatiye to wayudo pesa wa moro kanyo konyowa. Inyalo nyiewo kode dheri moro kata diel kata onyalo konyi e yor skul. Tich ma watiyo ne en tij pango niang'. Wan loader. Loader mating'o niang' to ting'o tere tinga kanye endo. Ma e tich mwatiya loader. Alfred. Yes. Daher ng'eyo ni tudruok mane ma in godo siese gi bank mar Equity? Equity en bank mara ma timega saving. To en ma bende ichula e pes mag tiang' gi. To en bende ichula nyaka pes mag transport matimo. Koro en bank masetiyogo for a number of years from 2009 nyaka sani. Erokamano. To tudruok mane ma kendo wan godo kodi gi bank mar Equity momiyo kawuono walimi?
Jo bank ma Equity to ndalo moko ne in 2023 nakawo kodgi loan mana nyiewo go tinga ni. Tinga man go kani gine mana gi finance na ma ginyiewo na mana chulo gi mana setieke. Koro pat pod atiyo kodgi. Pod kata kan gidwaro mar pesa to pod gimiyaga. Manyiso ni jagowi machudo. Jagowi machudo. Erokamano. To inyalo nyiso ni gidil nang'o gi ji e ground nikech nitie kuonde ma samoro kikawe loan kata kikawe hola to nitie peyo moro ma bende en peyo ma ng'wech. Jogi dhi gi ji e ground nang'o? Pok ano ng'a gi peyo. Kaka an asetimo kodgi, asekawo kodgi loan for a long. Seche moko be abedo gi problem ma days kal but pok giarasa. Ano ka gidede kodwa maber. Koro mar ng'ato tok dawachi lakini anto pok ano ka gichanda. Kamano. Erokamano. Manyiso ni iseng'iewo tractors adi kodgi? Tractors asenyiewo mana kodgi achiel. Mana asetieko chulo but nitie seche ma gisemiya cash. Kaka the other time nigimiya cash nanyiewo go trailer moro. Pod achulogi. Yes. Erokamano. Ne ng'at ma samoro diher nodonje bank ni, gin ber mage minyalo nyisogi ni bank mar Equity kelo? Equity to aneno ni ber nikech services mage aneno ka is very accurate. Loan bende ok gichandwa ahinya. Apply to gimiya immediately. And training bende gitimonwaga mag entrepreneurship. Seche moko giluongo e training wadhi wayudo experience mag timo business. Koro anyalo recommend ni ng'at madwaro bank maber dhi Equity. Yot mane minyalo wacho ni sie ndalo mani onge tractor chon to gisani ma in go gi tractor minya wacho ni isenene pogruok, gin yot mage sie minya wacho sani? Tinga to semiya yot nikech ing'eyo ni tijni ang' ni nyaka tim transport tere factory. Koro kane aonge tinga to na hire mag ji. But hiring cost no ne ni malo compared gi sani kan gi mara. Ma ole fuel tachulo ma jotich to pesa modong' mara. Koro nyaka na akawe to asebedo gi yot kabisa. Kech mar ng'ato no binyalo hire to pod odichgo. Okon ni rita 1 week. Ma ta chiwo go kinyi ta wacho ni dhi bet nyang' okel to gidhi. To cost bendo reduce na. Koro nyaka na akawe asebedo gi yot kabisa e transportation mar gini. Mar tiang'. Tinga ni kana asechule koro en mara. Koro en e nyinga sani. To kadwaro pesa e bank pod anyalo dhi holo pesa to tinga ni bedo na collateral. Imiya pesa to mabedo ka security. Giketo logbook nano kanyo. Kasetieko chulo ichagi duoko na logbook. Koro mano be benefit ma ayudo kanyo. Iwacho ni gimoro amora man gi chakruok janeno mara nyaka bed gi gikone. Odiochieng' ma kawuono na nitie kaunti ma Migori to sie kaunti mantie ni koka bilo niang' kata koka muodo niang' mine nating'o ni dang' abed jamakosa ahinya. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi namba wa mar SMS ma en 23600. Kata inyalo oronwa ote e email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo yuda e mbui piny sani olonye, inyalo yuda e TikTok gi nying mar Lori Nyaka Black kata page wa mar Purgiohala Facebook, nyingego gina makamano. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luongana Lori Nyaka Black. Oriti uru. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur gi Ohala donji e viewsasa.com